Goyo lisasi aching kendo nego jaod bura makasipul Ong'ondo Were Isaac Kuria doho ng'ado mondo mi koro lorne kuom ndalo 30 e kinde manonro pod dhi mbele. Magi timore e kinde ma jasiasa makasipul Philip Aroko ma bende en achich e burano ochwale doho ma Milimani kendo doho no ng'ado mondo mi omed dinne kuom ndalo 7 kaka doho ma JKA nyocha oseng'ado. Jafwambo Cynthia Onyango no chopo JKA ka ripod no hiyo machal kod mae. Bang' meko mare boma ma Isebania e tong' mar piny Kenya kod piny Tanzania ka otemo chikore otego mag obila mag okwach kich, Isaac Kuria Chege omulo e doho ma JKIA winjo kwayo mar okinde mag okwach kich e nyim jang'ad bura Irene Gishobi. Kaluwore kod okil John Tago ma ochung' ne okwach kich, owacho ni okwach kich ni kod tipo modhuro mag wang' dede mano omaki chieng' mane onegi Ong'ondo Were ma oripo okwach kich rang matut mar fwenyo neno mabiro yudore magibiro chopo e doho e kinde ma doho yienegi. Na kurekodi statements za washahidi wengine mheshimiwa kuhusiana na hii kesi. Mheshimiwa, pia kuna several hours of CCTV footage mheshimiwa. Saa mingi ya CCTV ambayo mchunguzi wa kesi ataweza kurejelea ili akaweze kujua zaidi kilichotendeka hiyo siku ya mauaji. Kaluwore kod kwayogi, jang'ad bura Irene Gishobi omiyo okwach kich thuolo mar ndalo 30 mar medo dino ne Isaac Kuria Chege ka gidhi nyime kod timo nonro margi kendo burano oyang ni biro winj kendo tarik 12 dwe manyien. And with such kind of allegations and the public interest that this matter has elicited, it is important to ensure that the respondent is kept in custody for his own safety and time within which tempers will have cooled down. Consequently, the application by the applicant to detain the respondent at Kasarani Police Station is hereby allowed, but for 30 calendar days, to mention on 12th of June 2025 to confirm the outcome of investigations. Kamachielo, jasiasa Philip Aroko mabende en achich ne kachielo nogo mar Ong'ondo Were kawuono ochopi nyim jang'ad bura Alexander Muteti mar doho ma Milimani bang' okinde mage kwayo doho mondo chope doho bang' meko mare ma juma mokalo. E burano, doho golo chik mondo med dinne Philip Aroko kuom ndalo 7 kaka doho ma JKIA ne oseng'ado e kinde manonro dhi nyime. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi.